Wang'eyo ni jochiw thieth e jogo ma kinde mathoth ng'ato ka tuo to kidhi osuptal kacha ngimani ikete lwet ng'ani ng'e ni ng'ani ema biro bedo ka thiedhe yo makare kendo abodok pacho kata abodok dala ka an kare. En gino marach ahinya ka koro yande wawinjo ni nitiere moko kuom jotije manyawawa kata mago magos kata mago maseche moko onge lonya e sekta mar thieth ma koro nondik e bwo UHC nikech kaluwore kod nonro iwacho ni moko kuom gin kata plumbers moko kuom gin jo saloon masuko wiche 215 waseyudo chenro mane muketo piny mane ni weche maket kod magi okotimore kinde mabiro mbele. Ineno jo-Kenya ka ohero loko weche. Wan emwabiro mwakelo ywech, mwayweyo, mwayudo ni gintie. Koro ok unyal penjowa to wan emwanyisou, wan emwayudogi, un ok uyudogi. Un kaka media kata mna jok mosebet kawacho onge ng'ama nodhi motimo investigation, wan emwatimo investigation. An ema ndiko barua, an ema keto team, ane ma miyo gi yo mar dhi county ka county ka gikwano jogi ka ging'iyo karatese gi nikech nitie joma nondiki chon to nondik gi e yo ma ok kare to iyudo ka ndalo ma nondik gi nikech nondik gi kalure gi advertisement mar Public Service Commission to jo county ema nondiko gi. Koyudo ka samoro ng'ato ne samoro dire to ondiko wadgi moro to samoro wadgi no ok en nas. Koro wayudo ji 215 ma ok gin jok ma ondike yo makare kata ok gin jothieth ma jok ma nigi lony mar thieth kata ok gin health professionals. Wane mwayudogi. Koro nego benu upamonwa ok nego wasepamonu to penjo to koro kwaseyudogi wanyalo wacho ni gin mikakati mage kata mise mage motegno ma uketo piny gi sani mano ni weche makamagi ok otimore kendo. Ing'eni magi mane timre ndalo mane ndiko ji. Koro wan watime sani kech wachulo ji to wadwa ni wachulo ng'at ma waneno ka nitie to ng'at ma waneno ka tiyo to kendo qualify. Koro gima waketo sani emomiyo ineno ka nyocha ndiko barua ma koro nie gaset sani ni. Nandiko barua niya mondo county ka county omnyiswa ni ng'ama ni osiptal to nyocha kata mpok andiko barua ni to naromo gi jok ma tiyo e migawo mar thieth mwaluongo ni CCs kata gweng' kucho to bedi luongo gi ni ministers mag health ma county. Naromo kod gi tarik 21 dwe mar 8 mamano last week kendo nwaromo saa 1 okinyi ma wuoyo kod gi magite giyie ni wa kama kaka wadhi timo mondo county ka county omiwa joma tiyo mae kore returns ni emanyocha onge. Koro nyocha migawo mar thieth kata Ministry of Health kamatiye nyocha chula msara. Koro modwe tichuli onge ng'ama penjo kata in e tich kata ionge e tich. Mondo mi wagol jok manyawawa nyaka wang'e dwe ka dwe ni ng'ama ne nie tich to ng'ama ne onge e tich. To ka ng'ama ne onge tich ni nyaka wang'e ni ng'ani ne onge tich nikech no tuo, ne onge tich nikech no miye leave, ne onge tich koso nikech en nyawawa. Mane gima nyaka koro watim dwe ka dwe to mano be ne wayiere gi governors ok en gima wane mwachako ne wabet piny gi governors mwawacho ni oyo gini chendo to pesa bende Kenya ka ok en pesa monego bed ni waketho. Watimuru gima nyalo konyo jo Kenya nikech kapo ni wayudo nyawawa gi to mae kaka wayudo pesa mwanyalo kata ndiko go nyithindo moko ma bende gombo tiyo mondo othiedh jopiny. To gionge gi kaka gidonji to ng'ato to chamo pesa to en nyawawa. Koro mano ok gima wadhiye. Koro dwe ka dwe waseketo yo makoro imiyowa ng'at ma ni osiptal mondo wang'e adier ni ng'ani nitie kata ng'ani onge to wadhi time dwe ka dwe ok en dwe ni kende.